Makitengela bende ne ok oweka monj makanyo ne oweyo ka obila achiel oyudo hinyruok. Kaka dak Makibra ne en ng'wele ka jong'anyo chiwo tich matek ne obila mane temo keyogi gino mane oweyo ka ohala oyudo ng'ol, to kata mana diek mane geno yudo chiembgi ne piny ochamo. Opukne obedo mapek ne otenga eka jong'anyo go ne otiyo kod ledhi mar luwo apaya mar gach okolo mang'ado Kenyatta Market kochomo e dier boma Nairobi. Ne gichopo apaya ma Magathi. Moko kuom jong'anyo ne olokore jonjore kendo chako mayo weg nyamburko e gari mar Subaru namba mar KBP 265Z iyako kendo jariembo dhoge omoko. Jonjorego oneno ka wakawo tipo kendo monjowa nikech wakawo tipo moting'o timbe mag njore margi. Ne gichikore kendo gidonjo e puoth oduma ka moko to ne odonjo e miere man machiegni mar mayo jopiny, ka mine bende mane wuotho bende ne gimayo simbegi. Obila mane obuto machiegni kata kamano ne omakogi moro bang' moro kendo yudogi kod simbe mane gimayo ji. Ka chich mane orodho gach kambi mar jofwambo mar Royal Media Services bende ne omaki kind jachijego. OCPD Malang'ata Monica Kimani okoni moko kuom rowere mane otimo timbe mag njorego gin rowere mane tiyo kod ng'anyo ma kawuono mar timo tim njore. Jakoda Mgajong e kinde mag ng'anyo nitie jogo mawuok mar ng'anyo kod muolo, to moko bende wuok mar ng'anyo mar nyiso rang'iny mar njore magi. Ng'anyo mamuol chalo nade? Ng'anyo mamuol inyal mana nyisi kod jogo ma ng'anyo to kata mana pisas marito kwe kinde mag ng'anyo noendo. Maingero kineno kowuotho kaka tudo kendo gabal kaka tudo to kendo bendo ywak kaka tudo, timne nonro. Seche moko nyalo bedo tudo. Ka kamano to kata mana gari ne seche moko de okoto kod kite. Walter Nyambaga, Ramogi TV. E kar chung' od bura ma Kibra, Nairobi. Kwa kanyo ni ogai mar Azimio Raila Odinga koro sayo obila kuom tulo manomuoch kawuono e kind ng'anyo mar pingo tend Kenya Kwanza. Odinga ne ok oyudo thuolo mar chopo e alap ma Kamkunji kama ne odhi chake ayanga ng'anyo ma kawuono e boma ma Nairobi. To kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero, Odinga oramo ni onge dok chien e chenro mar keto sirikal tesre. E tielo mar ariyo mar ng'anyo tich adek ma kawuono, obila nonenore ma oriedo mokalo mar geng'o ne ogai mar Azimio Raila Odinga e chopo e pap kata e ndara mar telo ne ng'anyo. Mana kaka jatend obila ma Thuruka Jafet Kome ne okumo odiechieng' manyoro ni onge ng'anyo kata romo moro amora ma ibiro bago e Thuruka, obila ne okwor mang'eny matamre gi nono. E paro Odinga ma Karen bende ne okodong' chien ka obila ne ochopo kendo ogoyo kambi apaya madonjo e dalane, kata kodoko ne okoyangore ka bende Odinga owuon ne nitie e dalane. Bang' kedo jopiny gi obila e mudho kuom thuolo malach, kar saa 9 kanyo Odinga ne otuch e karo ma Ramogi Odinga Foundation man Upper Hill matwa gi jofwambo. Kae ne otudo obila kotulo mane otwere e kuonde mopogore opogore e pacho ka. Our otherwise peaceful protest has been accompanied by injuries and possible deaths in various parts of the country. Police have shot, injured and killed protesters in various parts of the country, including here in Nairobi. Scores of protesters have been arrested for participating in an exercise that is clearly protected by our constitution. Odinga nowacho ni kaka pile ng'anyo margi en mano mar kwe, makmana ni donjruok mar obila ema kinde duto ketho weche. We have always said that these meetings remain peaceful until police decide to break them up with bullets and tear gas. On Monday, I was able to get into town, address Kenyans, and disperse peacefully without any injuries or deaths. This was because police did not try to break up the meeting. Yesterday, we were at Kenyatta Market. We were able to have lunch and hold impromptu meeting with the people that ended peacefully because there were no police. Kata kamano wacho ni nyaka jatend piny William Ruto bigo bade piny ahinya tiwi weche ma ochuno ma jopiny kalo e giesani. This time around, there's no moving on until Ruto shows a readiness to listen to and respect the people. People deserve a deal, not bullets
and tear gas. Kenyans clearly understand that if they let Ruto get away with his present display of disrespect, dictatorship and contempt for people, he will try to get away with many other bad things. Kata kodoko ni lwasi mar ng'anyo ma kawuono ne otwere kendo mwandu mang'eny ne okethore kinde rakruok mar obila gi jopiny, Odinga notelo ni ok obi buok. Gharama ya matibabu imepanda, karo ya shule imepanda, nauli imepanda, bei ya chakula hata unga na kadhalika zote zimepanda. Kwa hivyo kila kitu sasa imekuwa ni adimu kupatikana. Kenya wanajitokeza, sisi tuko pamoja na Wakenya. Sisi kama wanaazimio tuko pamoja na Wakenya. Igeno ni tend Azimio biro keto romo tich ang'wen mar jumani mar podo wach ewi okang' machielo. Seche makoro kwe duogo e chuny boma Nairobi ka ogai mar Azimio Raila Odinga koro osingo lando okang' machielo motegno mobiro kawo ewi wach mang'anyoni. Tok nono kaka ng'anyo makawuono odhach. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom sikunde ne odong' ka oloro odiechieng' ma kawuono nikech ng'anyo mane obagi kod kweth mar Azimio la Umoja. E skund primary mar Kihumbwini mane kaunti ma Nairobi ka, jopuonjre moko ne oreng godo e ute thieth kaluwore kod iro malungo wang' mane ochoponegi e kinde mane ng'anyo dhi nyime oko mar sikundgi. To kaka Judith Omondi lero, jatend migawo mar somo kata kamano okoni jopuonj madongo ok owinjo gol chik mar tamo jopuonjre dhi sikul nikech ng'anyo. Mago jopuonjre mag skund primar ma Kihumbwini kaunti ma Nairobi mane oring go e ute thieth kaluwore kod iro malungo wang' mane odirnegi e kinde ng'anyo mar Azimio la Umoja mane dhi nyime machiegni kod skundno. Jopuonjre mamoko mag skundni ne ogol mar dok pacho, kendo mano e kama somo mar odiechieng' ma kawuono ne ochopie skund primar ma Kihumbwini. Moko kuom skunde ne odong' ka olore counties ma opogore e pacho ka. Ma kama oriwo moko kuom skunde e chuny boma ma Kisumu, Migori kod Nairobi. Nyithindo masomo e skul kae kawuono onge kata achiel mochopo nikech maandamano madhi mbele. Nikech jonyuol be oluor oro nyithindgi gibi gisom nikech ok ginyal ng'eyo ni ang'o manyalo mako nyithindo. Mondo wakony wach ni sirikal one kaka ginyalo duoko gik moko piny. Achiel mafuta sani ni malo kendo affect ngima mar jopiny. Gimogo gi school fees masani jomoko chulo mag secondary school. Moko kuom jonyuol ne oyudo lipot otieno manyoro mar dong' kod jopuonjre pacho kaluwore kod arita mane ichich go ni nyalo rocho wuoth margi. Kata mana piem mag wer manyo okelo kanyakla skunde mag Nyanza obedo gi ng'ikruok kaluwore gi luoro mar ng'anyo. Tukego manyicha ochakore chieng' wuok tich e kar tiegruok ma Migori Teachers Training College koro ochungi kata odoko ni ne owinjore tiekgi odiechieng' makiny. Mane oyang kod Commissioner mar County ma Migori David Gitonga. Regional music festivals, they have been going on from Thursday last week. However, due to Sapa on Friday they were not held due to security implications. They resumed again this week. And the organizers, based on the fact that we're not sure about the outcome, the primary edition will conclude today. Jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogu kata kamano ne onyono piny ni onge japuonj moro amora ma owinjo gol chik mar tamo jopuonjre dhi skul ka okoni somo winjo dhi nyime bed ni ng'anyo nitie kata oyo. Anybody issuing such instructions, they will be arbitrary, and as I've said, the information we have from each and every part of the country is that running is moving on and going on as normal. No one has the authority to give that particular information unless it comes from me or my principal secretary. Nyalo nitie ni poni ng'anyo dhi nyime, somo nyalo rochni e thoth skunde ahinya to mantiere chuny bombe. Judith Omondi, Ramogi TV.
Kata kamano piny owacho to ne ochung' kar tiende mar ketho romo mar riwruok mar Azimio la Umoja e alap ma Kamukunji. Obila ne okwore alap no chakre okinyi mang'ich mar rakore kod johera mag Azimio mane geno chopo e romo makamano. Ogai mar Azimio Raila Odinga to ne ong'ado romo no e seche mag midhiambo koseyo obila kuom chano kelo rowere majendeke mar muocho tulo kendo tiyo gi thuolo no e chielo johera mage kod magena. Chris Owino nigi ler mar wachni. Elak mar historia ma Kamukunji Grounds, amen, rakruok kod ng'weche kind obila kod johera mag Azimio otimo sidi mana ka kinde kedo ne thuolo ma duond buche mathoth e higa mar 1990. Apisas mag obila omondo seche mag okinyi alap ma Kamukunji Grounds mar keto e tim sie mane ogol kod jatend migawo mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki. Obila otiyo gi iro malungo wang' kaachiel gi gari makiro pi malungo del e kinde ma johera mag Azimio to ne oketo geno gi duto e bayo kite. Ne en piem mar mbi e kind obila kod johera mag Azimio kendo gikone to obila okeyo johera mag Azimio mane geno romo e pap ma Kamukunji Grounds kaka ne oland kod ogai margi Raila Odinga. Azimio ne chano dok e alap ma Kamukunji Grounds e dhi nyime kod ng'anyo mag sundo piny owacho mondo tim lokruok ne chik mar omenda kaachiel gi duoko piny pek mar ngima. Kata kamano, ogai mar Azimio Raila Odinga ong'ado romo makamano e seche mag migago bang' lieko ni piny owacho ne en kod chenro mar tero rowere ma jondike e alap ma Kamukunji Grounds mar muocho tulo kendo tiyo kod thuolo makamano e chielo johera magi kod magina. Late last night, we received intelligence of a most heinous plan by Kenya Kwanza to ferry armed goons who would attack peaceful attendees of our rally in Kamukunji. These goons had expressed orders to shoot directly into the crowd while enjoying police protection. In order to protect our people and avert more injury and loss of lives, we have taken the strategic decision not to proceed with the rally at Kamukunji Grounds this afternoon. Tugo mar Oyeyo kod Mbura bende okwako kar dak ma Mathare e kinde ma rowere oketo apisas mag obila kama tek odiochieng' mangima. Chenro mag wuoth e wang' apaya ma Juja Road ochung' kuom thuolo malach e kinde ma rowere ne rakore kod obila. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kodhi mbele ni ng'at achiel owito ngimane e kaunti ma Migori ka kwan ji mapok oyangi ne otong' gi beti e kaunti ma Kisii e kinde ng'anyo mar Azimio la Umoja. Rawera ma jahigni 19 moyangi kaka Steve Okinyi ne owito ngimane bang' ka obila ne ochiele kod lisasi. George Juma miyo chal mar ng'anyo e kauntis go eko. Ne en odiochieng' machielo mar ng'wech e kind obila kod joherego mag Azimio la Umoja mane obago ng'anyo e pacho kae ka ywago pek mar ngima. En ng'anyo mane oweyo ka rawera ma jigni 19 masomo klas 11 e skund sekondano mar Aburkogelo ne owito ngimane bang' obila ne ochiele kod lisasi e kar dakno Mosaka e kaunti ma Migori. Familia mar rawerani ng'wain kaka Steve Oki wacho ni wuodgi ni mane owito ngimane ne onge ng'anyo e seche ma lisasi ne omake. Kawuono chieng' maandamano nitie wadwa mane kala to pok orado gi polis to goye mana gi bunde. En onge achiel kuom joma ne ng'anyo. Owuok ot gimoro saa 5, karomo saa 5 gi dakika 20 wayudo sime ni lisasi omake. Gidwaro mondo ruogigo makedo ni ratorogo mag oganda koro donjre nekni. Alikuwa mtoto wa shule, alikuwa anasoma Aburkogelo form 3. Hadi wa leo alikuwa nyumbani juu hatukuwa na pesa. Yani watu wa human rights wafuatilie ama watusaidie kufuatilia hiyo kesi. E kinde ng'anyo mar odiochieng'no ma Sabasaba, ng'at achiel bende ne owito ngimane e kaunti ni ma Migori bang' kobila ne ochiele kod magina. Chenro mag ohala kaachiel kod wuoth bende orochore e boma ni ma Migori.
Jogo mane ng'anyo ni obedo kod pek e bago ng'anyo e chuny boma ma Migori kaka yande gisebedo ka gitimo e kinde mokalo karwe kod rakruok mane gido kuom obila mane okwor e chuny bomano. To e kaunti ma Kisii, kwan oganda bende nyaka sani koro pok oyangi wachore ni ne otong' kod ojalo e kar dakno mar daraja mbili e chuny boma ma Kisii kod jogo eko ma bende koro pok oyangi mae wach ni ne tiyo kod nyamburkono mar Probox. Jogo mane obago ng'anyo e kaunti ndi ma Kisii kaywago pek mar ngima bende koro se obila kuom tieko teko mathoth kuom jogo mang'anyo. Tunaandamana kama Wakenya wote wale na tunataka bei ya kila kitu irudi chini. Tunaumia kama Wakenya. Popote Ruto alipo asikie kilio cha watu. Ng'anyo makamae bende ne odhi nyime e kaunti ma Nyamira kama bende oganda ne oywago pek mar ngima. Hatuna imani sasa na hata hii serikali yetu kuu, sababu bei ya chakula waliosema haijarudi chini, na tunasema hatuendi kukaa hivi karibuni. Hata baba akisema Monday tena tunarudi kwa barabara, we ready to be here till the president ajue kuwa Nyamira pia tumeungana na Wakenya wengine kusema tunataka bei ya bidhaa irudi chini. Huyu president hataki kusikia. Juzi ameforce finance bill down our throats. That is why we are protesting. Oganda e kaunti ma Migori, Nyamira kaachiel kod Kisii ywak ni obila koro osebedo katiyo kod tek mathoth kuom jopiny ma bende ng'anyo kod kwe. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ng'anyo ma kaunti ma Kisumo kawuono nochakore gi sub counties nyaka e chuny bomano. Rakruok e kind obila kod jong'anyo noweyo oganda moko kod hinyruok mopogore ka peyni moko be e chuny bomano bende ne odin. Millicent Adhiambo miyowa ler mar wachni. Kata obedo jatend obila ma pachoka, Jafeth Koome ne ogolo andika odiochieng' manyoro makwedo wach ng'anyo ma kawuono. Ng'anyo e kaunti ma Kisumo ne odhi nyime ka ochakore mandhem kendo chungo chenro mag wuoth kod ohala. Obila Magarita ne ool kanyoyo mopogore kod ng'anyo ma juma mokalo ka gikichore e akek yore madonjo e chuny boma ma Kisumo mar chiwo arita. Kaka seche ne medo sudo, e kaka ng'anyo ne murore mosmos, jo ng'anyo ne oyawne gi pap kod rowere adek mane otiyo taulo e nungogi ka gi ng'anyo mamuol gi andika maywago pek mar ngima. Apoya nono, to ng'anyo no tedore kochakore kod kondele, kuma ng'wej lawruok, maket kod mar le ne uneno e kind obila gi jopiny. Alwora ma Jua Kali, liet mar ng'anyo ne okalo ondamo kuma obila kod jong'anyo ne rakore e wi wadgi maonge kata muonyo olaw. Rakruok ma Jua Kali ne ochuonduoko ma ochwo weyo ka dukni malworano ne omako mach. Masira mar majno ne ochuno jong'anyo kaachiel kod obila mondo koro obol piny wach rakruok kendo giti kanyakla mar simo majno mondo gires mwandu jopiny. Mana kaka ne gisingo, jotelo mawuok e kaunti ma Kisumu bende nonyiedhore oko mar ng'anyo, chenro ma bende ne ok giyudo yot kod obila. Kane giloso e sach ng'anyono, ne giyango mar dhi nyime kod chenro mar kawo sei mag oganda kendo kwayo jodak ma Kisumu mondo temo bi obedi e thuolo mokwongo e chenrono mar keto kogno. Andamano mwatimo kawuono ok watim ne Raila, en kindwa gi Ruto kech iwa. E kaunti ma Siaya, ng'anyo no dhi nyime kotele kod spika mar od bura matin ma kaunti no, George Okode, mane okwedo wach mar obila rocho weche ng'anyo makono. To the IG saying that this meeting is illegal. We are here to confirm to you that the people of Kenya gave upon themselves the right to picket. Komachielo e kaunti ma Homa Bay, ng'anyo ne ochakore saa 3 okinyi kendo ng'iko weche wuoth kod ohala.
Ng'anyo makamano bende ne odhi nyime e alwora ma Kendu ka otele kod jaod bura makono Adipo Okome kod nyawadgi marangwe Lian Gogo ma bende ne yalo injili mar wach choko sei. Gigi odhi malo makato koro ngima bedo ma impossible. To sama koro wantieni to nendo chundo kama koro kwanyalo. Mane momiyo wacho ni punda mechoka ni jopinyo. Eseche ma weche ohala, wuoth, thieth kod kata mana somo ne ochung' kalore kod ng'anyo makawuono e counties makaluo, moko kuom oganda mane yudo hinyruok e ng'anyo makamano koro medo dhi nyime kod yudo thieth e kuonde yudo thieth mopogore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Moko kuom josiasa mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance nochuno mondo miyo idh boda boda bang' obila dino negi e magawa moro e boma ma Meru kama ne gichokore ka giikore ne ng'anyo mano bagi e pacho ka indika wuon. To kaka Lydia Okeyo leronwa, ng'anyo makamago bende nokwako counties ma Nakuru, nyaka Eldoret kod Mombasa kama obila bende marakore gi jong'anyo ka gitiyo gi yiro malongo wang' ni nitiere. Kaka yore krok ne ng'anyo mano bagi e pacho ka, jatend duond bura mar NAK Kenya Mathakarua, jaod bura machon Mandaragwa Jeremiah Kioni kod jatend migawo machon mar pur Peter Munya no bago romo e magawa moro e boma ma Meru. Bang' obila bedo kod ng'eyo ni jotelogo ne nie magawa no, obila no dino negi. Kata kamano, jotelogo noramo mar wuok e magawa no ne giidho boda boda kaka yor hepo ne obilago. Jodak ma Meru ywago pek mar ngima e kinde ma ng'anyo go ne dhi mbele e pacho ka koro gidwaro ni jatend piny Kenya William Ruto odwok piny nengo mogo kod mwandu mochuno kaka yor chopo singo manomiyo oganda jo Kenya e kinde mag campaigns. Hata kama wewe ni Sakayo, umepanda juu ya mti, haki ya Mungu utasuka. Na ukikatalia juu tutasukua pawa. So unga nimesema iko juu kuliko sufuria. Bei ya unga itasuka lini? Sabuni iko na bei kali kuliko karai ili wanaogea mwaka mzima. Sasa hii serikali yani ulituambia ni bottom up. Tuanze kunyanyasa mwananchi wa kawaida, tukifikia wale watu wako juu, mwananchi asaisa tayari. Isindwe, hiyo ni pepo. E kaunti Manakuru, ng'anyo no dhi mbele ka obila rakore gi jong'anyo manowuok oko mar ywago pek mar ngima kod meto mar osuru. Ruto, tumechoka tumebaki kukula hii sasa. Hii ndio tumebaki kukula. Ruto umeuza Kenya. Tulikuwa hata tunasimamishwa tukiulizwa tunaenda wapi ama tuseme kama maisha imekuwa namna gani. Sasa tunaambia ninaenda Nairobi na mimi naenda mguu. So that's unaachiliwa uende basi uende mguu. Otherwise it's worth there. Uganda iboma ma Mombasa ne okudong' chene ng'anyogo ka kuonde timo ohala kudukni ne olor ka obila no ketarita magere apaya mane chuny bomano mar keyo jong'anyo mano ochako ng'anyo margi e tunge lech manie apaya mamoi kotelne gi jood bura e kaunti ma Mombasa. Lile ambalo linakera wananchi wa Kenya la hali ya maisha kuwa magumu, lakini leo wameamka hapa asubuhi, wameweka malori, wametawanya maafisa usalama, hawataki watu wakutane, lakini sisi tunasema kwamba hii ni haki yetu, wanapiga watu na hatutakubali na sisi tutaandamana. Tunalilia tu wapunguze ule ushuru. Tunajua serikali lazima wapate pesa ya kuweza kurun government, lakini wameweka ushuru mingi sana, wanafinya Wanakenya. Kwa hiyo Wanakenya, mahali ambapo mpo na maandamano mazuri ambayo mweza kufanya pia, kaeni nyumbani, musiende kazini, akose mahali pa kucollect ushuru. Jotelogo kata kamano si obila kuom keyo gi kinde ng'anyogo. Mombasa kuna amani. Mimi nataka kuambia askari wetu, mahali ambako kuna shida ni Boni Forest, mahali ambako kuna shida ni Kapedo na sehemu zingine, waende huko, ndio mahali ambao kuna security threats. IG mwenyewe alisema kwamba wale ambao wametoa notification hawataondolewa, hawatasimamishwa. Tunashangaa kwamba leo saa 2 asubuhi anatuma barua kusema kwamba amepiga marufuku maandamano. Lydia Okeyo, Ramogi TV.
Nyikwa Ramogi wadhi yueyo matin kwa duogo to buch jopiny chakore wendo marwa modhialo sechopo e studio ka endi en Suba Churchill men jakedo ne ratiro mar oganda wadhi penje kawuono to dwero winjo pachi bende 2-3-6-00 ni bende ratiro mar oganda noriti kawuono to kiewo ni kanye e kind rito ratiro mar oganda to gi kedo gi jonjore mane mbaka mwadhi goyo bang' daka machuok kik dhi mabor ahinya. E buch jopiny jakedo ne ratich oganda Suba Churchill twak ewi ratiro mar ganyo. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Yesu nyinga iluongo ni Christine Otieno kono ni hero wer mar Yesu olelwen bonyesa *812 *784# to parnia Ramogi TV en ot mar jower duto te. Ramogi juang machiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo ticha beach katicha beach seche machal kama ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayueyo mana mo lungani kolo kol instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngeja the entertainer kaka pile nyakora mogejo wacho ni kete manaka Ramogi Night Ticha Beach ka Ticha Beach Sangwen Otieno. Kamana ahinya kuom keto Ramogi TV ka endi buch jopiny chakore sani wan gi wendo wa modhial men Suba Churchill jakedo ne ratiro mar oganda erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Erokamano. To kawe mos be koa kuom Johnson Goya. Kawo maber ahinya Johnson Goya winjo mos ni. Erokamano. Koro ineno gimone timore kawuono e ng'anyo jaduong' Churchill. Ratiro mar oganda bende noriti. Mokwongo kabisa ratiro mar oganda no chakrocho kod jo sirikal nyoro. Kanyo ker morito piny owacho ni nitiere gik moko biyet mondo timre Kenya ka. To wang'e maber ni ng'anyo en ratiro mar dhano mana kaka bedo mangima. Mawacho gi dho ngere ni right to life. Gin ratiro ma dhano nyalo dwaro mondo otigo samora mora. Pogruok kod ng'anyo kod ratiro mar ngima en ni ng'ato nyaka bed mangima throughout mana ka Nyasaye emokawo ngimane. But sama ng'ato dwa ng'anyo tiende ni nitiere gimoro ma owang'o iye kata ma ok oyiego modwa wuok oko mondo joma moko ong'e ni gima kama ni e chunye kendo do wacho e yo mar ratiro. Koro ratiro mar ng'anyo mar jo Kenya manowuok karom gi mondo ng'any
kaka noluongi kod jotelo jodito mag Azimio ne oroch kod sirikal chakre nyoro. Nyo waneno ka mochung' ne polise e Kenya ka Jafeth Koome nogolo otas ni onge ng'anyo moro amora mabiro dhi mbele. Waneno kata sani e TV ka jo Mombasa wacho ni gene ne gitero milome ne office mar police mochung' ne Mombasa. Matieni ne gitere police division morito Mombasa mangima. Ma stations go duto ni e bwoge. To gimbe giduto no gol giga puth njiri. Koro wawacho ni mondo tulo mekineno wuok gi kata wito ngima mineno wuok e ng'anyo gi mondo kik timre, en jukumu kata en tij sirikal mar wacho ni ka ji osewacho ni dhi ng'anyo. Mokwongo onge rusa ma ng'ato nego kwa. En ni nyiso polis ni wadwa ng'anyo. To ka jo Koome nyo wacho ni jo Azimio nyoko otero ote ni gidwa ng'anyo. Ang'o momiyo no wacho ni ok gibiyie ng'anyo ka ne gikia, nikech chiwo notice tiene ni miyo ng'ato ng'e ni gima kama biro timore. Koro magi gin gik matimore nikech sirikal pok oyudo puonj kaluwore kaka gisebedo ka gidil gi ng'anyo mosetimore mokalo go. Kendo wametemo siro kaka jogo ma kedo ne ratiro mar dhano ni mondo lokruok bedi, mondo jo Kenya bed gi ng'anyo maonge tulo, maonge tho, maonge ketho gik moko, maonge kuo moko manotimore ka. Sirikal nigi jukumu kata tich mar mokwongo gi kisungu wacho ni respecting. Tiji sirikal e wach ng'anyo gin adek. Miyo ratiro mar ng'anyo luor. Mar ariyo en geng'o jomoko manyalo tugo, manyalo dhi ketho, nyalo bedo gi paro mar dhi ketho ratiro mar joma ng'anyo. Mar adek en ni sirikal nigi jukumu mar gi kisungu wacho ni facilitating. Tiene ni ka jok moko dwa ng'anyo to udhi kucha to protect gi, you make sure ni ung'e kama gidhi chako go gi kama gidhi go. Police ni e gi kacha. Jok manoloso ng'anyo ka be nigi jok moko miluongo ni marshals. Jok machalo prefect mag school ka matemo tayo ji. Nchi neno kane ji otimo ng'anyo mokwongo wik mokalo, ji nowuok kendgi maonge jatelo mane ni kodgi, onge MP mane ni kodgi, jatend Azimio Raila Odinga ne ok ni kodgi. Ne giwuok achiel kachiel magi luwo yotir ka gidhi Kamkunji. Onge gir ng'at achiel mane giketho. Jomoko be nowuok e dala mar Jakaranda kocha kamoting'o area mar Embakasi no. Nowuotho kendgi gi a lot of discipline ma ng'ama ne gikinyo onge, ng'ama nokinyo gi be onge. Koro somo mwayudo kuom ng'anyo gi en ya ka polis nyalo wejo piny mondo ng'any to kwe nyalo bedo e ng'anyo gi magik wito ngima makoro timore gi ketho gik moko makoro timore gi kia jomoko donjore gi supermarket okwalo gik moko ok nyal wuok, nikech waseneno ni jo Kenya osechope level mar ukomavu gi Kiswahili magi nyalo tayore kendgi e ndalo mag ng'anyo matulo ma no wuogi koro ne inyalo geng ka sirikal mokwongo orito ratiro mar jo Kenya mondo tok mae kuku mar wach Churchill, nikech koro sirikal bende wacho ni kiewo ni kanye marito ratiro mar jogo mane onge kata ng'anyo. Nwaneno ka report mar Walter Nyambaga ng'ato nomonji magache oyaki gik moko kuome kanyo, ji 8 be koro negi. Ere kaka sirikal nyalo kiewo koro ni kanye marito oganda, nikech nitie joma ng'anyo to nitie joma onge ng'anyo, to iyudo ka joma ng'anyo chak biro gogi kendo. Mokwongo nyaka wabed gi gadier ni nitiere jomoko manie i ng'anyo kanyo manigi paro mar timo maundugo. Gimomiyo idwa ni sirikal o protect, o promote, kata facilitate ratiro mar ng'anyo en ni sama gintiere cha gimiyo kata jogo moloso ng'anyo thuolo mar rito ng'anyo cha mondo jogo ni e igi ka nikech sama ilando ni ji dhi ng'anyo, nitie ng'at moro ma samoro nitie jomoko ma kata wan jo riwruok mag oganda wajaluonga ng'anyo to nyisi ni bwana Churchill luongwa ng'anyo to kik iwach no dhi bedo ng'anyo mar kwe, nikech an asechama lot odaka gi nyithinda jumbe 2. Koro kaneno gwen moko maloko tako taon dukka tasechama lot juma 2 onyise wang'i. Koro sama osenyisi ni ng'eni ng'ani nigi paro ilagi. Koro wabedo gi jomoko miluongo gi kisungu ni marshals.
tiene jomoko mikete kiewo mar ndara magin ging'iyo jomoko manyalo dhi man gi paro go manyalo dhi tenge mondo monj ng'ato kata ibedo gi marshals go ibedo kata gi identity manyiso ni ma achiel kuomwa wajero ga bedo kata gi bands moko minyalo twe lweti ma une mung'eyo ma kuneno ng'ama onge gi band to ng'eni ng'ani samoro en japiny modonje iwa to nekech ok odwa riembe en ja Kenya koro waket wang'o kuome mondo kik otim timbe morochorego koro mago timore mana kas polis okodonje to sama polis osebaya tia gas kata ba risasi kata ba pi manegi magidiro kuom ji gi geche ka ing'eni ji oke koro jok motelo ne ng'anyo gi onge gi control kuom jogo mane giluonge ng'anyo kata jowetegi mane gin gi bandgo ikia gima ng'ato paro ikia kuma ng'ato dhiye koro mage makelo mano koro wawacho ni kaka joriwruok mag oganda ma ok sirikal ni mokwongo odwa ni polise omi puonj madiere nikech king'iyo syllabus mipuonjogo polis kiganjo kata GSU bedogo train nikech nitie training ma jo GSU dhiye bang' ka gisea kiganjo kata administration police dhiye kosea kiganjo ber administration police ni kuom polise gi te ka nitie polis mong'e chik en administration police kendo ng'e chik molo kata polise mineno rwakore marombulu gi but wawacho ni polise te sama gin kiganjo ok wapare ni nitiere puonj mimiyogi mar rito oganda sama oganda ng'anyo koro wacho ni ka nitiere reforms monego tim idara mar polis wadwa ni polise gi odoge refresher course mondo puonjgi kaka ginyalo rito oganda ndalo mang'anyo mar ariyo en wach mawuok e dhod jotelo nikech ka ker morito piny ka nyalo wacho ni ok obiye ni ji biro tho kendo ng'ama onego jogo jok manyichotho Kisii manyichotho Nairobi kata manotho kawuono onge ng'ama oyud gi tol e ng'ute ni nodere joge te ochiel gi magina to ng'ama ochung' ne jatend polise manonego ji gi magina gi gin mana ker morito piny ni gi inspector general of police koro sama ker osewacho ni ok gidwa ni ji othono it is upon him mondo wach ni kik polis neg ng'ato nikech ng'anyo nikech sama ok inego ng'ato no ing'eni kata ng'ato kwalo ok apani chik dhi wacho kotere doho dhi ng'ado ne buch tho nikech chik bura do dhi ng'iyo ni to gine notimore yo makama mana ka notime through yo minyalo wach gi kisungu ni robbery with violence kinya ng'ad ne buch tho lakini kinego ng'ato ma ok imiye thuolo mar wacho kaka mokwongo yude gi ratiro ni gino notimo mano makosa maduong' ma ok onego timre e Kenya ka mar ariyo onge chieng' ma jo Kenya biro koso dhi e ng'anyo nikech sirikal odagi and ma puonj ma sirikal pok oyudo nyaka sani ni onge chieng' ma jopiny ni biro wacho ni wadwa dhi ng'anyo to sirikal wacho ni ok gidhi ng'anyo kata jopiny obet oko ni koro gidhi ng'anyo sama isewacho ni ok idhi yie gi ng'anyno eka koro gidhi wuok karombi nikech koro gidwa time nikech ging'e ni mano ratiro margi koro wakwayo ne jopiny mokwongo sama udhi ng'anyo mpaka ma chik oritigo en niya mana kaka pend chik morito Kenya ka wacho mar namba 37 ni kidhi ng'anyo to mokwongo gi kisungu wacho ni peaceably and unarmed ibed gi kwe to kik ibed gi gimoro amora inyalo hinyogo ng'ato of course inyalo hinyo ng'ato with anything kata even your clenched fist but sami ting'o gimoro machielo bed kidi and so on sano koro chiko weriti koro chiko riti mokwongo ka sirikal oweyi timo ng'anyo maricha ma ok gi interfere gi ng'anyo mar ariyo sama sirikal oseweyi timo ng'anyo ma ok iting'o gimoro cha the moment mikawo gimoro obed arungu obed pala kanyo koro chiko oketo boundary ni koro chik koro ok ni kodi koro sirikal nyalo deal kodi nikech wacho ni gikia nia mari kata paro ma in go gi gimiting'o no ntiere weche ariyo madwa wawuoye achiel kuom gin ma joma koro nowito jogi ji aboro nonegi waneno kata Kisii ka ng'ato nyathi ma jahigni 19 miluongo ni Steve Okinyi bende notho koro familia margi chako kanye gitim nang'o ang'o monego gitim nikech ging'e ni nyithigi nonegi
oging'e gimomiyo jomoko wacho ni ne ogin kata ng'anyo. Ang'o ma koro onego gitim in kaka jaratiro mar oganda? Ing'eni mokwongo nitie gik ma polisi osebedo ka timo mapani kaka jo Kenya. Wane mwasebedo kwaweyo mondo ka gigo medo timore tiende ni polis paro ni gitimo gimar kare. Inyalo paro ntiere ng'anyo mane jomoko timo jo ohala moko e dala ma Nairobi ka, Kawangware. Jochiro moko ne wacho ni jo county government chandogi, oketho stalls maggi. Koro sama ne polise odhi kuchocho, to polis odiro tear gas e school. Ma nyithindo moko ne muya orumonegi moringo go mane osiptal. Dwarore ni by seche mwawuoye ni jonyuol nyithindo mane nie sikul ne somo gin kata wache ng'anyo mar jochiro mane timore Kawangware go ne gikia onego beni nie doho kosedonjo ne polis. Kando sama gidonjo ne polis no nekech gikia ni polise mage mane orka gidonjo ne jatelo moricho polise Nairobi ka. Inspector General. Morito Nairobi. Kichako gi Nairobi nikech Inspector General may not have sent dispatched. Authority no chakore gi jatelo morito police division. Mano Bungei. Bungei. Kato gi site the police division. Kato gi site kendo inspector mochung ne police station. Because most of jok mineno ioro kwondego gin jok moa the nearest police station. Man yo Kawangware kata Dagoretti kanyo. Mano buro monego bedo sani dhi mbele. Mar ariyo, jok manonegi kendo awinjo ka jo Azimio nosechako gilo wachno, onego bed ni for every life lost there is accountability. To accountability inyalo tim mana ka ng'ato ka ng'ato kawo hatua, nikech sani chik ma wan go wacho ni ng'ata ok ochuno nyaka obed Attorney General, obed Director mar Public Prosecution. Ng'ata chik maduong' morito Kenya ka omi thuolo mar dhi e court mondo idonji ni ratiro mar ng'ato ok ochuno nyaka bed mari, mar ng'ato dhi hinyore kata osehinyore. Koro wadwa ni kaka Azimio manyiso luongo buche ng'anyo machiegni ni okony jogo mosewito jowetegi, okony jogo moseyudo hinyruok, okony jogo mosewito mwandogi. Koriwore nyaka gi ker machon manyicha jaker masano okawo gine ne aneno kowito mwandu ahinya, to nikech sirikal ema nego teku mar rito mwandu kata ngima mar ji from jok mang'anyo, en tij sirikal mondo compensate. To mano nyalo matimore ka jogo dhie e doho. Mano familia mawinji sani onego beni osechomo doho. Onego beni osechomo doho, to nekech family go pod nigi ywak. Ing'eni kiwito ng'ati sani, en tijwa kaka jok ma konyo jopiny mondo orit ratiro margi. Apani atua makendo mabiro kawo en manyo families go. Mondo wanyisigi ni be giyie konyowa, nikech samoro be nyalo dhi gi family kamano to sirikal biro to bwoge, koro bedo gi luor. Koro bedo gi luor. To wan biro nyisogi ni in wadwari mana mar bedo gi consent, miyowa dhi mbele, thuolo mar dhi mbele gi kesi gi, nikech the more mwawe cases gi dhi mbele, police nego ji kato gi ke. Of course moko kuom gi bono hinyore, aneno ka police moro kamkunji hinyore kabisa. To mago hinyruok mane inyalo geng' ka police weggi oluwo chik mawacho ni ka ji dwa ng'anyo mokwongo en ratiro margi. Koro nikech en ratiro margi, tija kaka police en rito mwandu mar nie yo gi ngima manie yo ma jok madwa ng'anyogi dhi luwo. Ka gitimo kamano, onge ngima mwabiro wito, onge gir ng'ato mibiro kwal, onge ng'at moro ma nie ng'anyo ka manyalo bedo gi paro mar kwalo gir ng'ato mabiro faulu mar kwal gichecha madhigo ka polis obiro gi nia kod lengo mar rito ngima kod mwandu. To sirikal bende seyo Azimio giwacho ni gine mane giluongo ng'anyo ni emo gine monego donjnegi. No, onge kes mano kes ma onge doho midhi time. Mar ariyo, ing'eni mondo sirikal wach ni gidhi donjo ne jok manoluongo bura. Ing'eni luongo ng'anyo is not a crime. Onge penal code, onge gimore penal code or chike morito Kenya kama wacho ni luongo ng'anyo is a crime. Idhi penjo ni contrary to what law. But
chon ne nitiere chike ilago ni under the Public Order Act ni kia illegal assembly and so on. Mago no keth gi IPPG reforms ma 97. An achiel kuom jogo mane luongo ng'anyo higa mar 1997 gi 1998. To sama jomoko se wacho ni gidhi timo civil disobedience, they are basically giwacho niya, nitiere chik moko ma ok wabiluwo. Nke civil disobedience jomoko ne wacho ni Azimio kia chogo signature gidhi tero kanye. Sama jomoko se lando ni gikawo the path ma civil disobedience, tiene ni nitiere chike moko ma ok gin gi paro mar luwo. But kata gisewacho kamano, aseneno ka Azimio kawo thuolo makende mondo ter notice mondo giland ni gidhi bedo gi ng'anyo. Once nigi setimo kamano, kendo sirikal onge maber gimo gitimo kamano, nikech sirikal ok okia ni bech ngima osedhi malo. The best ma sirikal nyalo timo en wacho ni okay, mondo koro wa manage ng'anyo ni iyo ma okel asara kaka koro mano wuok kawuono gi. The best we can do under the circumstances en weyo jogi mondo ng'any. Inyalo paro mane sirikal mokalo mar Uhuru Kenyatta notimo ka jo opposition nowacho ni gidhi chamo muma. Raila Odinga nowacho ni chamo muma Uhuru Park. Ing'eno oganda mane nitie kachacha kata nibi mana gi risasi adi, ok gin oganda mane nyalo nego te. To oganda mineno kata manyicha ni ka Mkunji chieng'cha, gin oganda ma kowacho ni koro gibiro kata chuny town kanyo, gidhi biro kendo ne gibiro. Koro sama ji ineno ka iji owang', nikech the importance mar sirikal bedo gi jok miluongo ni National Intelligence Service, en ka gidhi e rally to giwacho niya, ji adi mane ni e rally, to ich wang' mane mood gi ne chalo nade. Mago gik ma jo NIS report ga. Koro sama sirikal oseyudo ni joka igi owang', nyaka udikru, nikech gin jok ma kati timang'o, kati dhi gi risasi, kati nitie gik ma pod gibiro timo, kati siem gi marom nade. Koro siemo moko manyo winjo koa kuom dhoker ka, ma kaka uncalled for, gin gik moko ma ok kony, inya wacho gi dhulu ni ok kony. Siemo moko ma kia Jafeth Koome, kia nogolo circular, ma ka koro ok kony, nikech sama ji osewejo gi ich wang' no nitie gik ma pod gibiro timo, kadi siem gi marom nade, kata kichiew to giyudi e dhodhgi, to pod gibiro dhiri, nikech samithe dhi e dhodhe no, to koro chopo kama koro onyalo mana move kodhi mbele. Koro wacho ni sirikal mondo ratiro mar ng'anyo bed tim e yo ma ok kel chandruok gi, en tij sirikal mar wacho ni mokwongo be ma en ratiro ma chiko tambua. Answer en yes. To jogi ang'o momiyo gidwa ng'anyo? Giwacho ni bech gik mosedhi malo. To sirikal adier be nowacho ne ji be nochiwo singo kane gimanyo loch ni gibiro duoko ngima chien. Ne giwacho be gisetimo mano, po gitimo. Koro sama imedo ji usuru moko mang'eny ma ji gone koko gi, ting'e maber ni ichiwo singo ni ibiro duoko nengo piny, en makosa mar sirikal. Koro sama in ge makosa no, kati bede sirikal in gi polisi in gang'o, nyaka idog chien, idikri mondo iwache ni jogi, nikech ang'e gima wang'o igi, abiro miyo gi thuolo mondo giwach gima chando gi, tabiro keto wanga kuom gi mondo kik giketh mwandu mar ng'ato. Erokamano, sa koro mayo wawang'o. Erokamano ahinya Suba Churchill, men jakedo ne ratiro mar oganda. Wacho ni kaneno ka ratichi nitiere kaka ne ok odhi kare, to onego bed ni chomo doho, to kok inyal dhi doho in iwuon, timany jokedo ne ratiro mar oganda, ginyalo konyi mondo iyud ratiro mari e doho. Mane buch jopiny. Joriemb geche nochungo chenro mag wuoth ka gikwedo chike manyien mag apaya. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mamboleo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222.
Ohala e chuny boma ma Nairobi ne ok odhi nyime kaka pile kaluwore kod ng'anyo mane ochan kod riwruog Azimio la Umoja One Kenya. Edwin Okoth ne ocherore e chuny boma karango chal mare. Mae ripot mare. Dukni ma olor chakore gokinyi ma kawuono ne en ranyisi moromo ni ne ok en tich adek maket kod mamoko e chuny boma ma Nairobi. Oganda mane oluoro biro e chuny boma ne odong' e ute ka weg nyamburko mating'o jowuoth ne odong' ka kwano lal. Kaka nowach ni ginene nitie maandamano, dhano ringo, koro giti jomonego wating' to koro kwane ma budha kae nono, geche wuotha nono, to mafuta fuele mwaketo. Leo sina matumaini ya kupata ile ambayo tutapata kidogo, tunashukuru kulingana vile wanapata kila siku. Kwa leo itakuwa kama kwota. Baba ongeleshwe, atulie. Stand mar nyamburko madhi e gwenge mamoko kaka Imbo mar Kenya. Nyamburko ne ochungi, ohala ne ni piny ne jogo matimo ohala mag wuoth, kaachiel kod jogo ma uso negi chiemo. Tich ok ber, tich ni piny kabisa, kendo kata king'iyo ka ji mang'eny ochungo gechegi. Odiochieng' kodiochieng' geche nyalo wuok geche 100 kochakore okinyi nyaka gotieno. To kawuono onge gari moro amora modhi. Kochakore lori, bas, ne sande ok ringi. Koro kata sirkal onge gimoloso nikech gine margi makikawo pila ka pila ok nyalre nikech geche ochung' ok ringi. Leo biashara iko chini kwa sababu watu hawajaingia, na wenye wako ukiwapea chakula wanasema maybe utalipa siku ingine juu hakuna kazi, hawana pesa. Sasa juu nimekuja nimepika chakula iko na watu hawakuli. Sasa unaona hiyo chakula itakuwa wasted. Weg nyamburko wacho ni kwan kawuono ne okethore. Sasa kama saa hii tunakuwa tumepeleka kama gari kama 20, saa hii zimeenda gari kama 3. Si unaona? So kama nizo siku zingine tungekuwa saa hii hata hatuko huku. Tungekuwa tunapanga sasa ingine ya kurudi. Kawuono ni waonge pesa nikeche geche gite ochung' kaka neno gikano ite gichung'. Miyo wakoso pesa kawuono. Abiria be kobire pap ka nego nengo mafuta idho. King'isa abiria no golo siling 1,400 oonge pesa no. Owacho ni nen kod siling 700. Osano mafuta idho kaka nyalo ting'e kod pesa no onge. Maisha imekuwa ngumu, unga haianguki, sukari haianguki, mafuta ndio hiyo inaendelea. Sasa hata mafuta ya gari imekuwa shilingi 200 ya diesel. Unatumia gari kutoka asubuhi mpaka jioni na kunywa 7,000 inaweka 3,000. Hiyo ni kazi, tunaenda nyumbani bila kitu. En chiegni saa 7 mar odiechieng'. Osiko kaka mane badha kage. Gin olemo manego bed ni tere boma mar Awasi. Nyiso ni ng'anyo matimore boma ma Nairobi oketh mano ohala e chuny boma kende, to kata kuonde mamoko mane rito sigo machalo kaka ma. Chung' mar ohand wuoth e boma ma Nairobi ne orocho ohala no e gwenge mamoko kaka Kapsabet, kama weg nyamburko ne oluor donjo e ndara mochomo Nairobi. Magari ya kusafiri kwenda Nairobi ama wasafiri ya kwenda Nairobi leo hawajaonekana. Ya pili, kitu yenye tungependa kama rais asikise maoni ya wananchi, kwa sababu inji inaendelea kuharibika zaidi. Ne jogo mohel nigi otenore kod chenro mag wuoth, piny ne obagogi kendo moko ne tholo kuoro kata kawayula. Kata bed ni obila ne oketo arita mager e chuny boma kendo ji achiel mano yud ka ng'anyo ne imako, bedo maonge ohala ne en kit ng'anyo mani kod pek e ochumi mar Kenya, kaluwore ni Nairobi ni kod tudruok motegno kod dongruok mag gwenge mathoth ma pacho ka. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Chenro mag wuodh loche mating'o osike ne orochore pacho kaendi bang' derepe mag loche go bago ng'anyo ka giseyo duol mar NTSA kuom chugo negi chike magikoni geto mana choko omenda kuomgi. Ng'ikruok ma kamano bende nokwako sekta mar geche mating'o jowuoth, gino mane omiyo thoth jowuoth mane dhi kuonde mopogore okwamo. Jafwambo marwa George Aoko miyo ler mathoth. E kaunti ma Mombasa, derepe mag loche mating'o osike ne jong'anyo ne tich kendo teno loche gi e geng apaya ka giseyo moko kuom chike maduol mar NTSA ne oketonegi. To kata bang' jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen chwalo chik madwaro ni derepe go dogo tiegre nyaka dwe mar 9, derepe go ne oramo ni paro ma kamano gidwaro ni owit kuchande. Mimi ni dereva wa trailer na lengo letu la kugoma ni kwamba tunataka CS Murkomen asikize matakwa yetu. Kila kitu tunataka kuhusu leseni, mambo ya kurudi shule na sisi hatutaki.
Anatuambia amesuspend, sisi tunataka abolish, atoe kabisa, maana hatuwezi kuzungumzia mambo ya retest. Kuna yale makubaliano, kuna ile task force ya 2012 ambayo ilikuwa imetengezwa na Rais Kibaki wakati ajali zilivyoongezeka. Hii task force, hizi recommendations zake ziko very clear, implement hizo peke yake. Akiimplement hizo, sisi hatuna maneno. Atafute wale madereva wataweza kuendesha wale wanatoka shule, sababu si ujuzi wetu ni mwingi. Mimi hatiki yangu ni ya mwaka wa 2002. Leo hii unaniambia nirudi shule. Ninarudi kufanya nini shuleni? Ng'anyo makamano ni bende onyiedhore kaunti ma Garissa, kuma derepe mariembo buses mag jowuoth ni bende oseo chike manyien moketnegi gi NTSA. Ni bende gikone giteno buses mekgi nikech luoro ni jong'anyo ne kidek monjogi. Alafu kuna masharti zingine serikali wamezileta, yani leseni expire. Mtu ambaye alikuwa anaendesha miaka 20 hii gari anaambiwa ati leseni yako expire, unarudi shule. Yani uanze class saa hizi. Hiyo sasa tunaona ni shida. Sasa serikali tunataka uangalie hii maneno. Na hile maandamano sisi wenyewe tunaongopa. Sababu ni kwenda na gari yako ingongwe mawe itakuwa gharama nyingine kutengeneza. So unasema afadhali ile kazi ukae na shida zako kwa nyumba kuliko kwenda gari yako pengine ipigwe mawe na wenye pengine hauwajui na hakuna mali unaenda kukilemu. Ne ochuno moko kuom jogo mane dhi e tich wuotho gi tiendgi kilomitas modhuro ka weg boda moko to konine gigoyo girungu kaluwore gi onge mag gache jowuoth. Niliamka asubuhi na mapema kuelekea shule Udhaya Boys, lakini nikakuta changamoto hapa na pale kwa sababu hakuna magari. Kuko na mgomo, tumetembea karibu kilomita 4 na tujui tutaelekea wapi na tutamalizia wapi. Nimefurahishwa leo kuna job. Kuna kazi sana, sika kitambo. Juu ya venye magari zimegoma, naweza penda hata kuishi hivyo. Juu saa hii hata siwezi kosa 1,500 kupanda hivi. Madozi iko. Kitu yenye tungependa kama rais asikise maoni ya wananchi, kwa sababu inji inaendelea kuharibika zaidi. Kwanza uchumi imeharibika, mafuta imepanda, kila kitu imepanda. Hii maandamano nimeona imetuaffect sisi watu wa boda. Mimi nangojanga maabiria kwa Classic, na maandamano vile imefanyika Nairobi, hakuna magari hapa Classic Kapsabet. So nilikuwa naomba rais asikize maoni ya wananchi. Tesend gache jowuoth mananyuki ne olokore kar tugo nikech onge mar gache jowuoth, kae tesend gache jowuoth mathika mane ni kod matatu to chutho madhi e boma ma Nairobi to ne onge jowuoth kaluwore gi luoro e wi ng'anyo mane dhi nyime. George Aoko, Ramogi TV. Gikone to jatend piny Iran nochopo e romo kod jatend piny Kenya William Ruto tok bare odiochieng' manyoro kaka ne igeno ni romo no nonego bed ni timore. Penjo mathoth koro luoro leo mar jatend piny Iran chopo neno Ruto. Migawo mar weche pinje maoko e pacho kaendi to kata kamano lero ni leo mar jatend pinyno chopo romo gi Ruto odiochieng' manyoro en kaluwore ni moko kuom winjruok manonego bedie ne pok obedo maler. Kane ochopo kinyi ma kawuono, jatend piny Iran Ibrahim Raisi norwaki ayanga kod muoch mar bonde 21 liare mar jatend piny. Piny Kenya kod Iran nogoyo sei e winjruok 5 mokwako sekta mag limbe, pur, tudruok, thieth kod weche mag somo bende. E kar saa 1 mar okinyi, jatend piny William Ruto norwako jatend piny Iran Ibrahim Raisi e kar jot mare e boma ma Nairobi. Muoch bunde 21 ranyisi mar rwako jatend piny mawendo e kar jot mar ker noywak. Raisi nonono kaka jolweny othal koriedo. Kata obedo ni limbe mar jatend piny Iran e pacho ka timore kinde ma weche tuomore e wi piny Kenya donjo winjruok mar ohala kod piny maonge winjruok maber kod piny mar Amerika, Raisi kod jatend piny ma pacho ka William Ruto nodonjo winjruoge 5 mokwako sekta mar limbe, sekta mar pur, thieth, tudruok kod weche mag somo. On our historical engagement and areas of cooperation in development that include education, scholarship, infrastructure, health, water, fisheries, agriculture and housing, urban and metropolitan development, among other areas, I expressed our gratitude and commitment to expand and deepen
these relations. Ruto puoyo hand chai ma piny Kenya timo gi piny Iran. Kokwayo piny Iran mondo yawne chiro mar chai kod mwandu mamoko mag pur kod mwandu mawuok ei pi e pinje mantiere Asia. I sought the President's commitment in facilitating the export of more tea, meat and other agricultural products to Iran and through Iran to the Central Asian countries. Ruto wacho ni bedo ni piny Iran ong'ere lony mar arieya e weche mag tudruok gi lony manyasani, thuolo migi mar dhi nyime gi tiego rowere pacho ka e yore ma kamago. This is an outstanding intervention that is innovative and directly aligned with our national aspiration towards creating a digital superhighway and a robust digital economy as primary pillars of the bottom-up economic transformation agenda. Winjruok bende obedo e bero kuonde tiegruok mag somo mag TVETs e kind winjruoge mamoko. We continue to invite and learn from the expertise of countries like Iran, which has achieved a great degree of advancement in medicine and modern medical technology to boost our exports and exploits and pursuits in the blue economy through research and technology. Iran is a maritime nation with strong fishing industry. Jatend piny Iran Raisi owacho ni onge gima tamo piny Kenya kod piny Iran bedo gi winjruok kendo timo ohala kamoro achiel. We don't see any barriers to development of relation between two countries and two nations, and believe that there are no insurmountable barriers for development and expansion of our relations. And I'm sure this could be a right groundwork for expansion in other different fields. Raisi koro chomo piny Uganda kod Zimbabwe e limbe mokwongo ma piny Iran timo e pinje mag Afrika e thuolo mar higni 11 mosekalo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Tim mar Samoa mar tuk rugby omolo pacho ka endie motelo ne piem mar manyo simbo e tuke piny mangima. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gi okumba mar boda boda mari, kata kama sira ujuki, one kodi, kiki baji goi, bang masira. Yudo okumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono, e nengo moyweyo mar shillings 100 kende. D*487*4#, mondo mi yud bima boda. Epewe mag tuke mayero, hero maradhula, kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black, e pau tuke, chieng' ngeso ka ngeso, chakre sa 8 odiochieng', nyaka sa 10, mana Ramogi TV. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi. Koro tim mar rugby mar piny Samoa mar jotugo manie bwo higni 20
osedonje pacho kaendi motelo ne tuke mag laro simbo mar piny ngima. Tim no norwaki gi mor e paw ndege ma Jomo Kenyatta motelo ne tugo madhi chakore ngeso tarik 15 dwe ma wantiere ni. Tim mar Hong Kong kod China ema nokuongo donje pacho kaendi. Japuonj mar tim mar Kenya Curtis Olago owacho ni yawuot Kenya oikore mokalo ni tuke go eko. We fly here long flight. We spend about only 1 day and a half day for travel. So we are here for the tournament, but we are here to play rugby, and we prepare. We look forward for the tournament this Saturday. Ramogi mane maloro chenro marwa mar Oimore wang'e ni wacho nang'o 2:600 kaendi. Ramogi polis masani tiyo gi agoko gi kia sheria nyaka kome yote tiyo kia mana sheria, but unigo puonj gi sheria nikech maandamano to wabiro temo nyaka wayud ratechwa. Maendi Owino Janabi kane oyani Masai. Ramogi TV ng'anyo ni e chik en wich kuot ahinya ka obila nego jo Kenya wetegi to Al-Shabaab otamogi tieko. Ma Fred Osuru kantiere Dandora Phase 2. Oimore Ramogi jo jalo Kisii okomaki nikech ang'o? Mane penjo mipenjo kaendi 2:600 saye madimawa wang'wa mane kamolore chenro marwa mar Oimore. Belinda Dhiambo menyar gemo wacho nindo maber ne jaloko marwa makawuono. Anto nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Unindo maber jokama.